Gi jogo makedo ne ratich oganda koro gi jokanyo mamoko ojiwo sirkal mondo mi oduok chien osuru ma oket ne raboyunga ka giwacho ni keto osuru nyalo miyo ng'eny jo Kenya duoko chien tiyo kodgi to moloyo e ndalogi ma ng'eny jo Kenya osebedo ka ywago pek mar ngima. Odiochieng' ma piny mangima puonjore tiyo makare gi raboyunga, ripota marwa Diana Olonde leronwa kaka gima jo piny dwaro mondo mi raboyunga oyud nono maonge chudo. Tarik 13 dwe mar ariyo higa ka higa piny ngima hingo odiochieng' raboyunga kata World Condom Day. Higani piny Kenya ohingo nyasi makamane ka dak ma Mathare kaunti ma Nairobi kama jo kedo ne ratich oganda okwayo piny owacho mondo duok chien osuru ma okete raboyunga mondo mi ritruok obed mayot. But the price is going up. And mainly what is pushing the price up is the taxation. So if we can find a mechanism where the government can say the premium one we will tax, because it doesn't matter how much they cost, those who can afford will still buy. But there are people in the middle there who would like socially marketed condoms. Then there are people at the bottom of the pyramid. We keep talking about hustler and who cannot afford for now. They will not always be there. We need to have a helping hand to make sure that we are providing this condom also as part of the social safety net. Kane giloso e nyasi no, jokanyogo okwayo sirkal mondo din rot mar dok chien mar raboyunga e piny owacho mondo geng' tuoche kaka yaki, tuoche mag abuba, iye ma ohiu e kind mamoko e kind rowere. Kaluwore gi jopiny mane walosogo, kwayo pod nitie mar yudo raboyunga go mayot ka giwacho ni kinde mathoth gikoso yudo gi kata e osiptende. Gima wakwayo ni sirkal omed kelonwago mang'eny. Kuonde moko kaka koro bache onego ketnwago ka ng'ato osemadho kata kong'o moro to kondom bende iketo kanyo. Kech mostly bache ma kondele ka wan wero budho kondele ka otin kidhi budhiro kisebudho in gosiepi moro kusetieko budho rooms bende kanyo ni kondom tonge kanyo. Wakwayo sirkal mondo okelnwa gi machiegni mondo wayud gi machiegni kata mondo oketnwa bechgi obed mayot kaka chien kanyo. Dr. Ruth Laibon Masha, ma en jata tije duol ma ochung'ne kedo gi tuoche kata National Syndemic Disease Control. Kata kamano yango ni sirkal osechako twak gi jokanyo migepe mopogore opogore maduoko chien bech raboyunga ma osemedore okang' mamalo chakre higa mokalo. When you get condoms through, for example, the public facility like KEMSA, those ones don't get taxed. However, it is the private sector condoms and also the ones that you're getting sometimes through donation that we are working to see how best we can look at that tax regime and be able to work with all stakeholders and address that matter. Omedo ni nyaka ji koro riwre mar puonjore gi rowere mowacho ni nondiko kwan maduong' ma jogo magamo tuoche kokwayo mondo tim puonjruok makare maduoko chien seyo kod luoro ma oket kotenore gi tiyo gi raboyunga. We want to think about sexual and gender-based violence prevention, but at the same time, for the young people who are having sex for fun, we are saying that please have it safe. And that is why today we are saying safe sex. And safe is sexy. Ginene mang'eny joma tiyo gi kondom ng'ato paro ni ng'ato nyago mana tiyo gi kondom ken ng'ama dhi e weche mag anjawo. To kondom inyalo tigo nyaka e udi konyo mondo ji otim go family planning. Condoms are safe and condoms are sexy. So if you're gonna do it over Valentine, do it with a condom. Kata bedo ni piny ngima noketo thenge odiochieng' makama manyiso ber mar tiyo gi raboyunga kaka yo achiel mar geng'o tuoche kendo yango yudruok mare mayot. Piny Kenya dwaro raboyunga maromo 400,000 to nyaka sani piny owacho nyalo mana chwalo raboyunga maromo 150,000 ka kori kwayo sirkal mondo ne ni odino rot makamano. Diana Olonde, Ramogi TV, Nairobi.